okay. Nitie kama keno nitie kama keno weyo. Ing'eni gini en gima itime intentional. En gima ntiere ng'ato madiyo Rigathi Gachagua. Mantiere ng'ama biyo Rigathi Gachagua. Nineno ka ng'ama biyeni juma mokalo jumbe ariyo mokalo kineno ka Mutahi Kahiga ne wuoyo mano gavana manyeri ne gitemo luongo nying ng'ama biyeni to Rigathi Gachagua himself ka ne nitiere Uasin Gishu kocha jumbe ariyo mokalo no luongo jok moko kendo wacho ni nitiere jok moko machiegni gi ker ni winjo ko wacho ni nitiere jok moko mantiere gi kizungu no wacho joma nigi proximity gi president machiegni gi president mabiye kendo keto ngimane tek keto ngima bedo ne matek. Koro giming'iyo ka enia to Rigathi Gachagua nigi options mane Victor kech aparo nyaka wanyise jopiny ne to ang'o monyalo timo kaka William Ruto kata joma oteno William Ruto medo biyeni en ang'o ma Rigathi Gachagua nyalo timo kama oyudore ni. Ken osewacho ni no timo makosa kuom temo turo dhoth kaka kuom temo turo dhoth gi mbinu mane William Ruto otiyo go. Kamano. Koro gima nyako tim ka en weche ariyo. Yes. Either Rigathi Gachagua di wuok omany party ne mako manyo party ne to tiende ni koro yawo lweny aching gi William Ruto madhi diye properly kata oked ka enie ka. Koro kedo ka iye ka enie ka in ma is the most likely thing modhi timo tiende ni odhi bedo ka to frustrations machalo kamagi mai mana wach ndege ntiere mamoko mabiro gik makata security mare ibiro winjo no chako bedo withdrawn ibiro winjo kata mana budget mare kata duoko chien ochak duok budget mar chien kata gik mancha ni neno imiyo minode gi omenda mancha ni imiye mabalanka William Ruto biro chako duogo gigi chien. Koro kaka gimedo laro onget ni kaka onget ni bedo matin. Awuoro wach mar onget kalara mi aparo ndalo mane ji nene